ondego. Ramogi TV. Rowere pinje Afrika onyis mondo bede lai mambele mar loko chal mar pinjegi mano kokale dongo weche mag ohala kod nyayo telo makare. E romo mar 6 mar rowere mar Youth Connect Summit manobage ka romo ma KICC bore Nairobi, Jatend piny William Ruto osingo mar konyo chopo lek rowere mapachoka kokalo keto chino makare mar jiwo tijegi. Rowere ojiwo mondo kik luor mar loso thuolo mag tije kokale yor mbui ni mar piny owacho oseketo kenge mopogore mag siro lek go duto. Mae oyangi kod Jatend piny William Ruto koloso gi rowere e romo mar 6 mar Youth Connect Summit bore Nairobi. We must not be afraid of new ideas, especially when they are big. We must not hide our ideas because we do not know how to resource them. Kenya is a renowned trailblazer in innovation. We recently launched the first green digital innovation hub to accelerate new ideas and products. Jip bende omi kembe kanyakla kod migepe mag piny owacho mondo olok paro kaka jitimo tijegi. Jakoma Council of Governors Anne Waiguru owacho ni piny sani olonya machiwo thuolo mar ji tiyo kamoro amora magintiere. The opportunity may be in Rwanda, for example, but you can't move from Kenya. It may be in Kisumu, but you are living in Kirinyaga. The youth of this country and the youth of Africa are looking for opportunities where they can work across counties and across nations, and we should provide those opportunities by being less rigid, for example, in the public service. The trouble I run into sometimes is that there are people who are used to traditional jobs. They believe that a job is when you have a tie, you've gone to an office, and you have a boss sitting somewhere. They cannot fathom that you can be in a t-shirt, in your home, in your house, and you are working. Parono jiw kod Jatend piny komedo ni lony mar tiyo gi mbui loso thuolo mathoth mag tije ok mana pachoka to nyaka e pinje maoko. Ewi mano, Jatend piny owacho ni kokale migawo mar somo gi iko jopuonjre ne thuolo makamae. The Ministry of Education is collaborating with global tech giant Google, the Ministry of ICT and the Digital Economy in launching a comprehensive coding program in primary and secondary schools in Kenya. Nationwide. Rowere bende onyis omed loso tije ni gin owuon ka pinje onyis mondo olos luasi makare makonyo rowere go e jiwo tijegi. Mae oyangi ni biro tingo ohala e kind pinje. African governments like Kenya have to make supporting MSMEs a key priority, pairing financial support with advisory services. We must foster a conducive environment for entrepreneurship by providing young people with access to capital, mentorship, and opportunities to transform their ideas into thriving cross-border businesses. Jatend piny omedo ni kopogore koda thuolo mag tije mar rowere ni godo gintiere koda ting' mar konyo e nyayo kwe e kind oganda kod pinje ka ijiwogi mondo gibedo ng'alo mambele e chwalo kwe. Calls for governments to empower the youth to become ambassadors of peace, cohesion, reconciliation, fostering dialogue, promoting tolerance, and building bridges of understanding across borders. We must teach our youth to see brotherhood and sisterhood in their peers across Africa, to realize that we have more in common than what divides us. Kata bed ni ting' oket ne rowere mar jiwo ngimagi kokalo thuolo mag ohala e kind mamoko. Wach mar ngimagi bende idwaro mondo ong'i maber ni magi kale weche mathoth. So we care about African youth. We know that at the same time, this youth will need to be invested in, and we need to trust them. Total well-being of our youth is paramount for the attainment of our socio-economic aspirations. In this regard, we must invest in youth-friendly healthcare services, promotion of preventive measures, and address the vulnerabilities that exist
around mental health. Jatend Azimio Raila Odinga dwaro ni nengo